Ramogi dwe ndalo ariyo dwe mar auchiel gana ariyo gi prariyo kod ang'wen machiegni e twak mar RATIL odhiambo ma kawuono odhiambo ma Jumapil kaka pile watime gi nyadhi mamiyo oganda bedo kod ng'eyo kendo kinde duto puonjruok wuok ei RATIL kata bed ni samoro twak bedo maliet nyako Ramogi ka pogruok e paro bende neno to ma nyiso ni oganda nigi demokrasia kaachiel kod ng'iyo kaka inyalo nywak ne dongruok mar piny kitiyo kod paro mopogore opogore tiriwogi duto ne ng'ado rieko kendo puonjruok. Odhiambo ni yiena mondo mi arwaki ni machiegni e RATIL mokwongo e dwe mar auchiel gana ariyo gi prariyo kod ang'wen. Nyinga en George Bati an kod wenda yawuot luo ariyo gisebedo ka e kinde mokalo tinende gichak giduogo. Wach maduong' wadwa ng'iyo tinende ni nyako Ramogi ni Kenya okeyo Amerika mane penjo maduong' manitie koso nitie kaka samoro keyo ma igeno mawuok e piny Amerika nyalo bedo gi digni e kinde mabiro. Gin ang'o gini ma Kenya okayo? Gin ber mane malimbe mar jatend piny nyo kelo ne piny Kenya bang' wuok e piny Amerika? Nyako Ramogi mane twak man kod an kod Dr. Benadaete kaachiel kod Dr. Mark Matunga. Odhiambo ni we arwak gini machiegni uru e RATIL. Erokamano. En dwe manyien mar auchiel. Budget ochiegni som, jo Kenya bende nigi paro mopogore opogore, jatend piny owuoyo e lemo ne piny Kenya. Wach maduong' manyo oganda owuok godo ni kare milion 200 mane wacho cha noken. Ma jatend piny owuon kowuok e dhoge wacho ni osiepe Kenya ni oko ka manyalo siro piny Kenya. Penjo ne owuok kuom oganda ni to osiepe Kenya gi kagikonye Kenya bende chulo osuru. Dr. Mark Matunga, mago gin weche miwacho na light note but gin samoro gik mawuok e chuny japiny. Penj economist. Penj economist. Penj economist. Machiegni Dr. Ete. Go erokamano kuom kendo biro e RATIL kawuono. Mokwongo kapok awuoye wach mar ndege mar milion 200 yiena mondo ago mos makende ne leaders wariyo molwito minegi. Achiel en former MP ma Kisumu Central moluor jaduong' Ouda mowito mamagi agwagone mos, kendo machielo en Professor Tom Ojienda mowito mingi. Mago mine jotendwa wagone gi mos, Nyasaye mad ket chuny mine wago kamukwe. Okay. Kasewacho kamano, wach mar ndege mar ker manodhi godo Amerika, aparo ni en wach maduong' to koduong' ahinya madilo weche moko monego wawachi mar ber kata rach manyalo wuokie dhi ker Amerika. To kawacho weche mar ndege no, ker nowacho ni notiyo gi milion 10 kende ma jomoko ni nopo nono kogocho ne State House kawacho ne jaduong' in kidwa dhi to in kore dhi adhiya ni wane mwamiyi ndege midhi godo kikiti kata gi 20 million nwamiyi mana 10 million. Luoro moro wan go kata bed mana ni mano ne adier ni notiyo gi 10 million. Tiegi milongo ni state capture, jogo mamako sirikal gi e yore moko mago ledhi. En wach moketo luoro e chunywa nikech I want you to imagine, adwa ni par niere kaka ng'ato Abu Dhabi kucho ne nyalo ng'eyo chandruok mag chuny ker marwa mochiw offer mogol ndege manonego benitiyo gi 200 million niko ritiyo gi milion 10 kende. En ang'o ma jatend wani ochikogi kata bromiyogi? Nikech kidwa ni mondo ikaw kata imak sirikal to mano en achiel kuom yo ma idonjo godo e ka corruption bende bet, nikech koro ka gidwaro gimoro to gin bende ginyalo wacho ni jaduong' ni donge nwamiyi macha nono koro itimiyo wang'o. Itemo wacho ni samoro nitie minobat gi yo ka ng'ich ng'ato. Nitiere minobat. It is not real ni inyalo bet ni golo milion 10 to ndege malich kama chateri machak duoki kiteri nono. Jaduong' mano en gima miriambo, ok en adier. Tie gimoro mipando wae to ka obed ni adier nochiwo milion 10 to kara jo Kenya onego bedi moyangore kendo ne ging'e ni gimiluongo ni state capture is real to sechakore kendo en mane sirikande ni bende. Okay. Dr. Mark Matunga nowacho ni penj economist Dr. Mark Benadaete osewacho ma korka kore. Dr. Mark Matunga machiegni. Erokamano Ben. Gima nyalo wacho wach ndege maduong' to onge. Nikech mokwongo picha maneno kuketo e kor jowi kanie machalo ni ndege mane jatelo idho, mano to kene picha makare. Mar ariyo, Yes. Gima uluoro e ndege en akia. Be okane kata de beda ni
president utiyo gi milion 200. An mano de pod agoye mnatek. Nikech topic mikelo waka mondo walosie en ni Kenya ukeyo koso. Bende Kenya ukeyo Amerika e wuoth mane president odhi yani. Wawach ni ndege no nen 200. Yes, milion 200. Mano bende e bech ndege no mapani no winjo be nitiyogo. Ma mano an kanye kuma pod abro bede. To kwang'eyo ni bende Kenya ukeyo. Ing'eni mato nyowa dhi keyo kuma nyo kwa pithe. No kwa koma Amerika mondo mi wake Amerika. To ibro yudo ka daktari ka ni ibro nyisi maber. Ni kigo kwan gik manyo president oagoda Amerika. Kigo kwan makori keto gi e kar pesa makoro biro. Kiketo gi ratil gi gimano. Kikete kore ratil. Yes. Mana kaka show ni en. Ikao million, ikao trillion achiel. Pesa manyo biro go mabro tie Kenya ka kuom higni 5 gi. Kata mabro donje Kenya ka kuom higni 5 gi. Ok tin ne trillion achiel. Ka in trillion achiel, mano nyiso ni en almost 30%. Ata malo 30 mar budget wa ma Kenya. Magi awacho gi mondo mi economist otimango anige na ja computer mondo economist owinji gi maler. Koro ketane na gine ratil. Trillion anyalo kadum la somo ni gi tete. King'iyo trillion achiel mar pesa mabro donje Kenya ka kuom higni 5 mabiro gi. To gi milion 200 mar ndege. Wakao ni no chula ndege no. Weri gi kisungu ma Dr. Aeto keto wago keni state capture. Kisungu no to ae. Wacha mna dhulu wacheng. Ket gige ratili. Tinyisa ni Kenya ukeyo. Miyo anyalo duoki maler. Yes. Ni Kenya nyokeyo. Makidoro mundo miele akwan ni gigo abro kwano ni manyalo kwano. Wadhi kwano ka yes Dr. Aeto. Ingini ipenjo pokwa donje gima notimre Amerika giber ma wawago da Amerika. Poko wachopo samo wadwa uwe e gigo mwayudo ko Amerika kabiro ka. Ewa uwe wach mar ndege. To gima omiyo ji uwe wach mar ndege ni. Momiyo jopiny wach ni litnegi. En kich samine no waloseni. Vaccine mar polio onge e osuptende wagi. Samine no waloseni. Wan gi kibaji nikech koth nyocha no ketho chambwa mang'eny. Koro kapok wadhie gigo mane jaduongo agodo Amerika, mamago twadhi lose. Kedabro mna lose matut. Nikech kwa bet ka ingeni jopiny winjowa, yes. Oganda maluo winjowa, okang na bed ka nadwa pingo gimora mora kata maber manyocha timore. Gik maricho motimre nyaka wawachi, mabeyo manotimre be nyaka wawachi. Right. To mano ok tam do wawacho gigo kata neno gik moko mabecho mano waneno ni okodhi maber. Achiel kuom gi en tiyo gi ndege ma en owacho ni milion 10 to jaduong daktari Mark Matungo wacho ni no nyalo kata bedo 200 no. Kora dier moro chal ni wuokie ka. Ni milion 200 ni dino konyo weche mag vaccine. Jaduong nyithiwa mok chuos nano sani hinyre Kenya ka. Okay. Omiyo kwa wuoyo about weche mag ni jomoko katigi wach ma stage capture wach ni jogo malwetgi otegno maroteke momako sirikandwa ni manyalo dwaro ber bang' man. Koro weche mabecho motimre ko Amerika to wadwa wuoyo kendo wadwa kwano digi kendo abro siro mabecho motimre. Okay. To bende abro wacho ni luoro mango kate mabecho matimre go. Iwinjo Dr. Aete owinjo ngeni ma ng'amwan god Amerika. Ng'amwadhi kod Amerika pile. No dwani mondo president of the America gapiko. We aduoke ka. Ineno gimno nego timo. Amerika kidhi akiani idho gandege mane kidhi Amerika. Amerika kidhi en pesa di. Aseyudo kodi kekiyo. Gaga kwan. Ema dwa na wach ni kama. Emomiyo kadwa wuoye. Wach mar kiani 10 billion kiani 200 million. We munda wach matinde. To gimoro ni dwani mondo president wadonji kore chunywa the America gapiko. One Kenya Airways. Tiwacho ni Kenya Airways the pride of Africa. Kawa weo kata mna weche moko. Ma ne en golden opportunity. Yani sama bera hinya madine jaduong president dino market godo Kenya.
nikech ndekewa ma Kenya kata kineno kata madhi na New York mawuok ka madhi Jeff Kennedy to kowuok kata neno kogo sibuor kuome ondik ni KQ mowuok Kenya ne en a good opportunity ma sirikal kata jaker dino market godo Kenya brand Kenya or brand Africa. Okay, iwacho weche moko motende kod weche mag thieth ahinya to nok mar polio. Jatend piny dhi ne Amerika nitiere winjruok moko motende kod weche mag thieth, tego weche mag thieth. Dong'en no kama samoro nyalo kelo lemo ne piny Kenya ka ji dhi mbele. Jadong adwa ni mondo awachni. Yes. All these things gigi duto te gin singo motim ne jo Kenya ni dhi tim. Adwa wacho ni ka gigi dhi timore kaka ne giwacho ni gidhi timore. Yes. Daktari abrogone Nyasaye erokamano kaka ng'ano majalony e weche mag uchumi. Ka ber go duto te dhi biro Kenya kendo gin ber mang'eny, tabro wacho ni mano timre maber. Achiel kuom gik motimre maber manyaka wachi en ni ka jaduong' nyocha ne dhi to ok nokawo mana lange kende, okawo nyaka jomoko bende mantie opposition manodhi godo kucho. Mano notimre maber. Gima kendo notimre maber en achiel, an kaka ng'ano majalony e weche mag uchumi, achiel kuom gik manowacho mabecho ahinya ne onego tim kata jo America onego kony Africa to kata Kenya on matters or on the subject kata e wach mar debt restructuring kata mana e weche mag gopege. Kata mana kaka inyalo miwa ywe gope. Mano na winjo ka jaduong' no wuoye. To mano kane ker ma America ochung' kalose mna chike ita ahinya ok no wuoye. Koro weche moko gik mano timre America mo okuong ni biro timre. Achiel kuom gigo moko kuom gi biro timre gi sirikal, moko kuom gi biro timre within the private sector. Bang' walosie matin achiel kuom gi mana neno ni becho. Mago no timre maber lakini chich ma wan go. Iparo inyalo paro kane defense secretary ma America biro Kenya ka wuok to kendo first lady ma America biro kose kagise doctor kendo invitation omi jaduong' ochako dogo dhi gimago wakibaji moa wacho kendo mwapenjo dibedi ni magi gin gik milombo wago mana kaka samoro mielo nyalo nango le kapoko omwonyo ilombo wago mondo mi jowa 1000 yawuot Kenya gi nyi Kenya 100,000 odhi ahiti mondo mi ochinj gi kuro gi barbecue kata mondo negi ka giduogo nikech wach mar ahiti ni adwa penjo ma adwa ni daktari oduoka en iparo ni America nyalo beta no hero Kenya malo pinje duto te nigi nyalo miyo 1 trillion for free maonge gima gidwaro gima jogo dwaro gin ngima jowa 1,000. Ayie no nego wa succeed kaka jopiny, but I don't agree no nego wa succeed even at the cost of the life of our people. 1,000 soldiers are so many, but even one is even too many. Dr. Ete pokwa chopo kama wacho ni ngima ja Kenya olal. Koro samoro anyalo bedo ni ena paro. Nikech kopo ni ngima ja Kenya gi okodhi olal. Tingeni nitiere duoko ma imbi nyalo wacho ni wacho ni ngima jo Kenya olal to okodhi olal. Koro ka pod en gima wacho kaluwore gi samoro ok wang'eyo rang'iny mar tiegruok ma giyudo. We adir penjo ni ne Dr. Mark Matunga. Gin ang'o gini mapiyo miparo ni jo Kenya nyalo yudo mapiyo e ber ma jatend piny oduogo kowuok e piny Amerika? Apenji ma nikech in jalony e weche mag kompyuta, gik mang'eny tie timore mbui. Mar ariyo in jaohala bende, ing'e tudruok mantiere kind piny. Ing'eni mondo akwongo aduok daktari nikech ayudo ka daktari en ng'ama osiepna nang'eye kaka jachir. To kawuono keto na luoro moro ka mok ang'e ni luoro moa kanye. Luoro onge jaduong'. Nikech king'iyo malong'o America ok tuk kalongolongo. Nyaka wa understand ni piny mar America Kenya nyalo donje kata mana di 50 e kiwango mora mora. So America ok tuk nyithindo. Mar ariyo gima America owacho ni molando ne piny mondik piny ogen gima kendo gibro luorore koni nikech mage gik ma siasa mwang'iyo godo e Africa ka ne wacho ma ticha kiduogo iwacho ni no kiwacho kana no kitimo ma. America en kama kiwacho gima iwacho mi indiko mi kete sei okikele tuk nyithindo. So gimoro ni America nyalo wuondo wa kage kacha mano to onge. To wach mabro yie gi
gi Dr. Eten ni America nigi interest ne kaka piny ma en wuon. Kata bed ni oloyo Kenya nyadi 50 to en gi interest ne kaka owinjo bed ni orito wechege e piny mangima. Ma ong'iyo ni to Kenya ni wanyalo bedo godo osiep. Ma mano e achiel kuom gima inyalo wacho ni osetimore kawuono, ok en gima biro timore kiny. Mar bedo osiep gi Kenya kata mane e yor military, e yor defense, e yor ritruok marwa, nikech Kenya oseketie kiwango ma kisungu wacho ni a major non-NATO ally. A major non-NATO ally oulo ni Kenya en osiep Amerika e kiwango mar arita mar alwora, mar lweny. Makata ka lweny omako wasani, to ibro yudo ka Amerika biro timang'o konyo wa lweny. Kech lweny nyalo mako wa saa asaya. Koro mano to ken gimirito ma daktari wacho ni kopo ni nyalo timore. Mano ken gimirito. Mano kaka ni winyo no wacheno, en osetimore kamano. Masani Kenya ok piny mora mora e Afrika kata piny ok en pinya penya. Mano gima nyaka understand. Emani jo economist ok nyal translate in significant numbers. To en gima very important. Beni neno gima nyiso notimore e Israel kane jo Iran oro missiles chiegni 300 gi wiye. Jo America nowacho ni oyo gigo to ora to wabro bet kwa timang'o omako gi kage lo alora onge mano nyono Israel kata di. Manyiso ni mano en gima berie moloyo ni wanyalo bedo ni piny maduong' ma super power. Nikech granted kati igo kwan manade, America is the super power e piny makoro wantiere sani ni. Okay. Ok China, ok Russia, ok piny mora mora. America is super power. Kata ke ng'iyo their military might, ng'iyo their military budget, ng'iyo their military technology and everything else. Gin magintiere mbele moloyo. To piny makamano kowacho ni gin ne bati, adwa bedo kodi osiep. Ok ditamri nikech wan Kenya wan piny mathin. Mano ka koro pok imede gik ma ageno ni daktari bro kwano. Abro rite mondo mi okwan moko kwano to abro timang'o. Abro kwano. Wach machielo ma bende adwani mondo mi wa correct nikech ok adwani waweyo wachni ni president nyocha kawo pesa mang'eny odhi timang'o. Udhi otiyo godo e yo mok kare. Ineno e thuolo ka thuolo kata mana sani ok ibi yudo ni wabunge wa mowuotho modhi oko tin ne kata 20 e thuolo ka thuolo mora mora. Mbunge mora mora kodhi oko ma kendo daktari ong'eyo ok odhi gi pesa matin ne milion 5. Mbunge mora mora ma jo pinye moyiero ok odhi matin gi pesa matin ne milion 5 moketa keto fuko ne ka modhi nindo godi hotel moko in fact kiriwo gi michulo godo ndege to koro kalo milion 5 modhi malo kabisa kalore gi ndalo magidhi timo. Og to thuolo ka thuolo ibro yudo ka mbunge achiel ma kae kuma adwa budhe matine wach kwane ni. Ibro yudo ka mbunge achiel tiyo gi milion mokalo 5 to e higa achiel wuodhe mokalo 10. Mago pesa di. Mago milion 50. Ka osechopo milion 50 tibro yudo ka CDF madhine mbunge madhine jo piny e constituency en pesa di e higa achiel en milion 150. Manyiso ni pesa chiegni madhi kalo nus mar pesa mwatiyo godo CDF wabunge gi chamo kanye ka gidhi e wuoth e ndege achiel ni nyo wating'o jo ODM ma osiepe Dr. Ete. Yes. Nyo wating'o governor ma Homa Bay, Gladys Wanga mosiepna. I am sure ni katin to nyo ting'o milion 10. Modhigo to ndege to timang'o uting'e kod. Nyo wating'o Ethiopia wandaye. King'iyo I'm sure ni nyo ting'o pesa ma ok tin milion 10 to ndege to setimang'o osechulna. Udhu penjgi gimbe gidhi gi table mago. Now gimomi awacho ni mano en ni ka wapenjo ni to ang'o gima duong' momiyo ineno ka wacho wechego dhi mar Wanga
kata dhi mar wabunge mamoko kata Pio Wandayi gini gi joma moko ma athurwa, adwaro penjo ni e trillion achiel ni ang'o ma giyude mobiro e thurwa. Mane penjo mowinjo wapenji, ok ni penjo ni wapenjo ni president nodhi gi milion 10 kia ni milion 30. Wan wapenjo ni koa kuom kendo gige bro kwano ni Dr. Ete bro kwano moko, amba bro kwano moko. Yes, ma adwo bro dwaro ni mondo mi gilernwa ni ndege manyo giidho magidhi Amerika koso nyo gidhi adhi abwonjo kata gigo picha. Okay. Mage gik ma jopiny owinjo penji ni to kuom trillion achiel ma jatelo agodo Amerika. Okay. Adi mabiro e pinyo mar Nyanza. Sawa. Dr. Ete. Adwa wacho kama nitiere kuonde ma yie ego gi osiepna ahinya Dr. Matunga. Ayie kode kabisa wach mowacho mogikni. Because penjo monego wapenjre wacho sama chako loso ni kaka ne rais odhi ochando chunywa ten wach matin monego wang'i sani. Wach maduong' monego wang'i en ni ang'o ma jaduong' owuok godo Amerika mokelo Kenya ka. To kwadhi mbele kadwa eko gima wacho onego wapenji jotendwa manowuotho gi president ni unero koru duogo wan kako nagi ang'o e pesa gi ber mowuok Amerika gi mukelo nwa mudwa keto nwa e san. Mano gima nyaka tuwa penji. Yes. Nikech wan kaka jothurwa kumwa wuokie nitiere gombo magwa. Wan gi a very huge resource ma nam mamarwa. Pesa ma rais biro godo ni mokelo ma jo Amerika omiyowa gi. Pesa di madhi konyo jowa malupo. Pesa di madhi konyo kata na jowa mnyo ande nyocha ne pio daro. Pesa di madhi dhi e weche mag school. Pesa di madhi e dongruok mar pinywa. Mano tayie gi Dr. Matunga matut. To kata ka wacho kamano ne wacho wach moro kano to wacho na ni jo Amerika nyalo wacho to ogi wacha nyaka gitim. Nitiere gigo mane wa sign ga Amerika under AGOA ni wan kaka jo Afrika pinje moko in Africa nwadhi timo kodgi trade, nwatimo kodgi ohala ma gimiyo wan nafu matin koro beto ni wanyalo trade ga Amerika mayot. Yes. Nyaka samwalo se kodini it was more of gik manondiki than gik mosetimore. Okay. Partly nikech jo Amerika, partly bene nikech tell governance mawango, the kind of governance mawango. Koro miyo kan gito to daktari ang yie ni samora nyalo bedo nan gi chich moro matin ni ero wach ni ditim to na wacho ni kotimore tadhi bet kamor kendo pinywa ni nyalo bet gi dongruok. Ratil tento kendo gore mana piny sama piny twak medo bedo mamito. Kawachi ni sa osirumo Dr. Mark Matunga. Penjo mana ni gima Dr. Bernard Ete wacho ni sani Amerika orieka magi dhi e yiero. Poni lokruok obedo e telo. Ma sirikal moketo winjruok gi Kenya en ma okel sirikal machielo mabiro. Iparo ni ma samoro ok nyal kelo digni emako kuom winjruok gi Dr. Matunga. Ok bi kelo digni nikech ing'e ni Amerika tiyo gi gik miluongo ni institutions. Kendo ni winjo ka Dr. Ete wacho kanyo motelo. Yes. Ni part of pesa mabiro ni biro kaluwore gi private sector. Joket mwandu giwegi. Mano bende matimago. Mano katiloko president, katiloko ang'o ok ginene. Kama wach gi mar security nitiere onge president maloko. Okay. Koro yudo ka thoth gik mondik ka kwan gi akwana ging'eny. Kwana madito. Madito. Yes. Ibro yudo ka nitiere billion 3 madonje skunde. Chakre klas 1 nyaka klas 3. Nitiere million 900 mabiro e weche mag konyo polise. Nitiere billion 5 madhi donjo e wach gimia nyiero kanyo wach democracy and governance mondo mi okonywa kaka ing'e ni Aete gine jok makoro dhi e parliament sani mondo mi okonywa kaka wanyalo yiero gi mondo mi gidonji e parliament. Nitiere billion 32 ma en investment mabiro kuom gope minyalo kelit kato keto miyo ola bedo mayot e Kenya ka. Nitiere billion 477 madhi loso ndara ma Mombasa
a Nairobi nyaka Mombasa. In fact, kanyo bende mawuono to gini ne ma a Nairobi nyaka Busia makalo Kisumu ni bende owinjo timango. Owinjo losi. Mago bende achiel kuom gik ma obro bet kwa penjore. Yes. Loso Manda Airport ma coast. To kanyo bende manu kani ng'ama riek timbi chakirwake kada mana Kisumu Airport. Mondo mi oriere kanyo. Yes. Nitie gik boka ka helicopter aparga uchiel mag lweny. Nitiere training mag jolweny. Gigi thoth ok dianga kwan gi te. All right. Dr. Ite. Ano ka imbi yellow book. Dr. Matungano yellow buge, imbi anano kimulo bugi. Gigo ma an kaka jalonye uchumi. Yes. Gima mora e wachni en gigo ma the private sector in the US dwa timo Kenya ka. Achiel kuom gima mora taparo ni daktari will to onego beni more maloya. Eni Microsoft 130 biro Kenya ka with 1 billion manda gidwa giloso godo data processing center. Mano gima duong' ma mano abro wene daktari mondango lerni duong' mar wachno. But mar ariyo, yes. Kendido ni Google bende dwa ni mondo gibed gi center gi ka for fiber optics. Mano gima duong' mokwanyal bagni ego. Mago duto te osetimre. To gima ber en ni ka pesa gi dibi Kenya ka mokwongo jowadhi yudo tije dhi bet ni nitie ka debe ni gino timore machielo madhi timre ni exchange of technology and ideas bedhi bet yani lony wadhi wilo lony kod jogo ko wasomo mang'eny magin go gin bende gidhi somo bende ma wantiere go machielo bende ni nitiere ang'eni edwa ng'ada ta nitie gik mang'eny madwa timre Kenya ka gino dibeno timre. Okay. To penjo ma kikang wi wil nikech ang'eni sabedede. Yes. Adwa ni mondo penj kama. Mabe adwa ni mondo penje daktari. Adwa na penje daktari. Yes. E gigi duto te. What is in it for America? Enang'o ma jo America They yode gini. Okay. No, mano tadwa duoki. Mane penjo madwa muda penjo. Ero miwa 1 trillion. Adu Tang'o ma America dwaro. Jo Kenya enang'o mwadwa chulo nengo mane. Okay. Ing'eni piny ka nitiere gimiluongo ni global positioning. Kata mondo awacha ni lwenje mag pinje. Nikech jo America nyoneno ka jo China obiro ei Kenya ka ahinya ogero reru, ogero ndara maduong' ma Nairobi kani gigero gik mamoko. Gineno ka osiep me kindgi gi Kenya nyalo bed ni dok e kind Kenya gi jo Kanye gi jo China kata gi jo pinje mamoko. Nikech mano miyo teko gi mag osiepe gi mantiere e pinje te dok piny. O gibed gi dwol ahinya. Mano point number 1. Yes. Gima chielo mabende nyaka ing'i manyotimore. Ineno ka piny machalo South Africa, machalo China, machalo India, oriwore group moro miluongo ni BRIC. Magin gichalo jok madwaro pingo kanye, pinga America. Jo Kenya binyocha no osechako ywak. Nito jo America uno osiepewa. To dak bende ugerwa kaka jo China osiep mwandi kindwa gi jo China. Timang'o. Gerwa en mani ng'eni jo China to gin gi ogigerwa ni gigerwa gera gin lone magibaro wagodo ndasi. To koro jo Kenya bende wacho niya kare un jo America kare okumiwa loan ma beche ni piny nikech loan mar jo China beche ni malo. Koro mano e gimiyudo ka America bende timang'o ging'iyo mondo gimbe gibed gosiep machiegni gi Kenya nikech Kenya en very strategic. King'iyo pinje ma North Africa gin Morocco, jo America ni Morocco, jo America ni Egypt. To kendo gisekonyo pinjego kabisa gin Tunisia. Miyudo ka pinjego ni mbele kabisa kata mana yor dongo. All right, Dr. To ginende Sub-Sahara ka bire pinje ma mwalo chiegni pinje 40 gi wiyegi. Kenya ema gifwenyo ni gidwa bedo godo machiegni nikech Kenya bende wan bende okwatin ahinya e region waka wane nyok maduong' e region waka miyo America nyaka bed gi dwaro mar bedo kodwa
machiegni. An aparo ni wabed kodgi machiegni. Wuoyini wadak godo America loso timo business America ambe gine no winji kele ng'ama timo business China. Adwa kelo joma uso di America mong'eyo kaka gigere. Yes, adwa wacho di gimoro ka. Gima daktari onego bed ni ong'eyo. En ni chich marwa ka wan gi chich kaka oganda, ka wan gi chich kaka jopiny, to daktari onego bed ni bende yie gi chich wano. Kane Biden, president ma America, ne loso gi at the UN General Assembly, no pako President Ruto kanyo. To gima be no chako dogo wuoye wende no, ne mna wach mar Haiti. Kendo kanyo ochako kendo ne gidok, ochako wach Haiti. Kendo ineno kaka ne gichuno wach Haiti ni. Nadwa ni monda wachi nikech ang'eni sadhe. Gima dani monda wachi en ineno ber ma America miwagi. 1 trillion ok nya kata nyiew ngima ng'ato kata chiel. Jogi dwaro ni mondo miwa gigi serowa inang'owa kaka ng'ilo nang'o chiayo kaka pomonyo. To jo Haiti midwa ni mondo jowa mondo dhi Haiti. The end of it polisi kata kwa tero gine ka moro ka malo ka idongo ni ka pedo. Seche moko kata kanyo bende githo. Kata mane e Kenya ka. To githo oko. Kata mana kuma ne wantiere ka. Dong Ramogi Orlando sani nitiere police motho Migori onegore gi bunde. Akwa mana ni jo kik bed ni uso to nitiere ngima nikech 1 trillion shillings. To nitiere lwet Nyasaye. Gira iti ni en siasa man piny. Mano okapana dwado. Ramogi, mano e kama ratilo chope. Ratilo oringo mowuok America ochako leng'ore Haiti to duogo Kenya wan mana ka. Wabiro penjo moro achiel ni bang' ka pesa gi osedonjo, gin okenge mage moketi mag thiro weche mag mibadhi. Ponono ni ma nyalo bet ni nyalo thiro dongruok kuom pesa kata kony manyalo wuok e pinje maoko. Nyako Ramogi erokamano ne Dr. Mark Matunga kaachiel kod Dr. Ben Aete kuom biro kendo twak kod RATIL. Nyinga en George Bati. Oriti masani.